18 mamoko to yudo hinyruok tok kane ochiel gi magina e kar dak ma Githurai 45 kinde mane obila rakore gi jong'anyo otieno manyoro. Achiel kuom jogo mane oyudo hinyruok en japuonjre ma ja klas 11 mane odhi kawo chiemo modhiambo ir min-gi mane uso e chiro. Ma e chal mar kar dak ma Githurai 45 odiochieng' ma kawuono, kata kamano odhiambo manyoro gik moko ne opogore. Tabitha Waithera ma en ja ohala kendo jadak e gwenge mag Githurai 45 nigi lit tok obila chielo gi magina nyathine ma ja klas 11 manoduogo ot e yweyo ma adundo. Masira makama noyude e kinde mane odhi kawo chiemo modhiambo ir min-gi e kare ma ohala. Walirusa hiyo risasi. Sasa mimi nilisikia kama ameniita, kaniita mama. Mimi nikamwangalia nikamuuliza kwani hiyo kitu ndio inakustua? Kumwangalia nikaona anaendelea hivi kana inama. Nikamwangalia nikamchukua kumwangalia nikaona amegongwa hapa. Owacho ni nyare ne oring godo e kar thieth kane ogo bundiye gi lisasi. Nikamfuruta hivi juu, nikaita watu wenye walikuwa hapo nikawaambia simnichukulie huyu mtoto wake mnipelekea hosi. Tulienda St. John, tukafanyiwa first aid, tukatumudhika, kufika Thika tukaambia huko hakuna daktari. Hiyo ambulance katuleta mpaka huko Kenyatta. Kwayo mare en mondo obila kik ti gi teko mathoth e kinde ma girakore gi jong'anyo kendo mondo piny owacho oketo kinge makare moloyo to ma obila nyalo luwo e kinde makamano. Obila norakore gi jong'anyo e gwengego, gino manokelo hinyruok ne ji 18 kendo miyo ng'ato achiel wito ngimane ka obila 20 ne oyudo hinyruok. Nyamburko margi bende ne owang'. Riwruok makedo ne ratich oganda Kenya National Commission on Human Rights okwedo obila kuom tiyo kod teko mathoth mane gitiyogo i jopiny ma Githurai. The police shot young unarmed protesters outside Parliament, with the killing going into the night. Reports show that police shot dozens of people in Githurai, in Nairobi, 1/40 times between 10 p.m. and 1 a.m., way after the protest had ended. Jogo mane oyudo hinyruok ne otere kuonde thieth mopogore opogore. Kaluwore gi lipot mar kar thieth ma St. John's Githurai, kuom ji 8 mane nigi adhonde mag lisasi mane okele kar thieth no, ji 2 chal margi ne ni marach kendo ne oring godo e kar thieth ma Thika level 5 kama bang'e ne otergi e kar thieth ma Kenyatta ma bende ne otere ji 3 mamoko.